Nyakoro mgajwang dakika na biro tok sangwe na marokinyi kamoro moro mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo. Parni chenro mar mbaka oromo chieng' tich biro ni e kind thuolo mar saa achiel chakre sangwe nyaka saa 5 mano mar onyango. Kapok ng'isi kata na thoro wach mabende wantiere godo kinyi makawuono yina mar mondo mi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa kama da tudra gi nyawadwa Joja oko mabende luonwa wach motenre kod muoch mano mar tuo mar athung'a kanyakla kod nyaldiema e kaunti mano ma Mombasa. Oko kinyalo mna winja kaunti ma Mombasa uchiyo nade to ler mane mabini nyalo chiwo kotende kod tuo mano mar nyaldiema kod athung'a e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwacheno kawuono wadwano aluwane weche mag tuoche mag nyaldiema kod athung'a mikoni odwa chako jimbore e kaunti ni to chutho nyaka ne koth chak chue matek. Antiere kae gi jalony mabende en apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa kae mano Mikai Polino Ginga en madwani to lerwa ni to nyaka sani tuoche gi chal nade gimedore koso gidok chien to gin okange mage ma samoro gikawo kaka tend kaunti ma Mombasa mar neno ni gitemo gayo landruok mag tuoche makamagi. Machiegni ahinya nyisni saja neno mar Ramogi TV ni awuoyo gi ng'a to nyaka sani weche mag thieth kata tuoche chal nade e kaunti ma Mombasa to chutho nyaldiema kod athung'a. Erokamano George, an Polino Ginga, Chief Officer Public Health Mombasa County. Kawuono wadwa wuoyo gi jowa e tuoche mag nyaldiema kata kolera gi dho wazungu. Gimomiyo wawuoyo wach kolera kata nyaldiema kawuono nikech waneno ka cases mag kolera dhi malo. Sani wan gi osebedo gi cases 118 to e kind 118 gi ng'eny gi atamalo 55 gin joma chuo. To Kisauni e motelo gi cases mag nyaldiema ka gin gi cases gisebedo gi cases 47 kaluwe gi Nyali so dhi kamano nyaka Mvita Likoni be 19 wan gi cases 3 manoa oko Lunga kod Ukunda. Wasebedo gi cases moko mobewa Kaloleni Kilifi modonyo Mombasa. Cases 118 gi gin jok ma wa report e public facilities magwa to nyaldiema landre piyo. Weekend ne wan gi cases 3 manwa yudo jok manyocho wa Kaloleni to biro baso gibiro gi kagi dieo kagi ng'ok case definition mar kolera to mama chielo ringo pondo gi nyathi manyose chako yudo tuo manyose chako yudo thieth. Koro kamodhie ok wang'eyo nikech watemo luwe to tuo malandre piyo. Tuo mar nyaldiema biro ka ng'ato chamo chiemo ma nigi oko. Koro ka nitie chilo okulogo maber kata kamilose chiemo no bok beto kata en owuon okulogo komulo gimoro machielo to mulo gima nitie oko odhi e dhoge ni yudo ka ng'ato yudo achiel kuom gin tuo mar nyaldiema. Olandore piyo kaka wacho to mondo walos kawuono ok wadwa ni wachopo kuma koro waloro gik moko kaka ohendni mag aswekra mondo koro ji kik timo ohala nikech yudo mano miyo yuto dok chien to ngima sani oridore. Koro wadwaro mondo ng'ata kama nitiere ong'i ler. To nyaka sani ikoni tuoni kwan maduong' mag jok moyudo gin joma chuo be useyango ni to ang'o miyo gin joma chuo thothgi ma tuoni mako kaeto nyaka sani nitiere jok ma samoro oselalo ngimagi kaluwore gi tuoni nyaka ne omuoji. Waselalo ji 2 nyathi ma jahigni 8 gi ng'at maduong' achiel en Jomvu sub county to gi Kisauni sub county. Ma nyathi ma jahigni 8 no okel ka otero osuptal ka osehingore molalo ngimane. Ka noselalo ngimane to waneno ni kaka nobiro nwa suspect ni en gi tuo mar nyaldiema mwakawo sample kuome despite the fact no oselalo ngimane mwadhi mwapimo mowuok ni en gi tuo mar nyaldiema. Joma chuo waparo ni keche giwuotho ahinya ka gimanyo kaka ginyalo konyre udi. Koro yudo ka gichieme magawa mopogore gidhi kuond mopogore to samoro ng'ato yudo gimoro kanyo njugu moro ndilo kokologo dhano be sani mosore kaka moingo kaka nyocha ka ni tuo mar covid ne nitie mane wa restrict weche mag mosruok yudo ka dhano mosore ahinya. Kopogore gi nyaldiema bende waneno ka homa be ng'eny. Homa chako landre to joluo wacho ni wadonje e duche mag yugni. To homa mamako ji sani en homa mager to olandore nikech dhano mosore.
yudo ka dhano weyo gik mane gitimo kaka logo lwedo, sanitizing gi social distance mago giweyo. Koro wawacho ni katek ahinya to log lweti kata iket social distance. Nitie gik masebedo kwatimo kalure gi geng'o tuoche mag nyaldiema, ma achiel kuom gi en wakawo pi e boreholes wapimo e laboratory marwa mondo wang'i ka nitie tuo kata onge tuo. Mar ariyo, jowo osebedo surveillance odhi malo, watemo mondo watim matek mondo wayud report madwarore. Mar adek, wajiwo ji mondo ket wach ler. Koro kawuono wadwaro mondo wajiw ji e weche mag ler gi logo gi timo sanitizing. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mano Mikai Paulino Ginga kane temo mana leronwa tuo mar nyaldiema ma sani omuoche kaunti ma Mombasa kaendi kod mano mar athung'a, ka bende otemo lero okange ma gitemo keto mar neno ni gigayo tuo makama mondo kik med landore ahinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinje yo makare. Nyakwara Mgajwang' mana jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa. George Aoko ma bende odiochieng' ma kawuono luonwa sigand muoch mar tuo mar nyaldiema e kaunti ma Mombasa. Duto te kaluwore kod kuku margi ibiro bedo kiwinjo e weche mago manyiena mago mag migago. Kopogore gi mano, wadonje twak marwa mar mbaka oromo mar odiochieng' ma kawuono. Mbaka ma bende odarogo Nyakwara Mgajwang' otenre kod chik marango nyiewo. Gisani grube mopogore mago mok mag piny owacho, mago grube makedo ne ratiro mago ganda mopogore bende gisani koro osewuok oko mariwore kanyakla mar kedo ne gikidwa kedo kata ntiere paro moro Nyakwara Mgajwang' paro ma bende ochwal kanyo kod jaod bura mano Mambere North mong'ere kaka Godfrey Kariuki. Jaod bura no Nyakwara Mgajwang' dwaro kata mna chwalo paro mano mar timo lokruoge ne pende chike mago matayo kaka inyiewo mwandu ma itiyo godo e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro grube makedo ne ratiro mag oganda noromo odiochieng' manyoro. Wawinjore na kamoko kuom gini otwak bende moko kuom welo ma bende antiere godo okinyi makawuono. Wawinjore kaka ne gitwak kotenre kod okang' makama. Yande chik manosekal mokwongo ni wacho ni ka ng'ato ketho motimo marach seche ma iyudo jogo makelonwa gik ma watiyogo, gik gedo, gik chiemo, gik mopogore ma sirikal tiyo godo, to ng'ani ni inyalo terie e od ang'eche. Matiende ni tere, iyale, tinyalo tere e od ang'eche. Chik masane ni koro wacho ni kik wayud ni eni watere e od ang'eche, kik wayud ni eni wayale. Wadil mana kode mos. Wasewito pesa mang'eny kabisa yore ma sirikal nyiewo go gik moko. Inyalo paro ndalo NYS kane wasomo kalam mindiko go ni inyiewo siling 700 gi sirikal, to nikech ji chamo pesa mag sirikal, pesa monego ben konyo jopiny. Koro sani koro gibiro od bura gidwan gilok chik mondo gikaina go koro omed dhi mbele. Wapingo kabisa kendo wacho ni ok wabiyie. Kopo ni ginyalo tero gini ma koro ni e jailak ni gitere no kadho ni koro chop kode e bunge. Wapenje wabunge woguru oko mondo wach na pana gini ok nyalare. Jo ng'at monwang' koketho chik ichomogo i kut ok riembi. Riembo no kende ok oromo. Iriemba adhi dala pesa mag raia ka an kora dhi chame mana gi familia ka. Ng'ama dhi benefit ok en mana an. Bas Nyakwara Mgajwang' mane thoro wach mabende wantiere godo kintiere gi ote mora lai magwa magote machok 2:600 mbui mar YouTube ndi yudo wa achiel kachiel. Moko kuom jogo eko makedo ne ratiro mag oganda mabende noloso hema bende moko kuom gi wantiere godo e studio ka. Okiny makawuono hayudo thuolo maber antiere ka gi Betha Kokach mabende director mar ECO kata Eastern Africa Collaboration for Economic, Social and Cultural Rights. Betha arwaki ni machiegni moso ganda maneno okiny makawuono. Erokamano maduong' wako wakendo Ramogi Nyakwara Mgajwang' amoso uno yawre uru duto. Nyinga iluongo ni Betha Kokach. Atiyo kod migawo ma ochung' kar kende ok ene i sirikal iluongo ni Eastern Africa Collaboration for Economic, Social and Cultural Rights.
In short, waluonge ni iko. I'm regional director. Nyuolana en uyo makatwenga chenda school. Ayudo dak kamiluongo na Sembo Kanyang'wa. Tadak Rapogi South Nyasa. An miyo, an dayo, to sana sana akedone ratirgo mag oganda, mag jopiny. Kendo atemo wuoyo kakelo duond jopiny mondo ji owinji, mondo gigo ma dhi hinyo jopiny wang'i kendo watwagie, wago mbaka mondo kik wabed kod thagruok mang'eny. Erokamano ahinya Betha. Kopogore gi Betha, antiere bende gi Michael Oduor ma bende en coordinator mano mar duol mong'ere kaka KPAT kata kiero Kawangware Youth Paralegal Trust. Michael, arwaki ni machiegni mos jopiny, ting'iso ni KPAT ni bende en duol mane? Erokamano Sharon. Oyawre uru nyikwaro Magajwang'. Ago erokamano okinyi ma kawuono mar mondo miya thuolo mar chopo Ramogi ka. Ramogi wani en duondwa kendo ahere kabisa. Ma ka nitie wach moro monego jopiny twage to winjo. Wanyalo gombo sana mar mondo wabika mondo watwagane to kaluwore kod kaka nyewe wuoyo. An ago erokamano Ramogi mar mondo kelwa ka. Nyinga iluonga ni Michael Oduor Musa. Awuod Ugenya kamoro ni Jera In. Jogo mosechopo Ugenya winjo Jera In kabisa. Koro Jera kanye kama ae. To atiyo gi organization miluongo ni KPAT. KPAT ni en a community based organization within Nairobi, but wachako fundwa mag CBOs in the whole of Nairobi of Kenya. Wadwaro mondo wadhi each and every region. Wabed gi these CBOs ma nyalo konyo jopiny e weche mag governance, e weche mag access to justice, moso gik makoro iwinjo makoro sirikal riembo kodoni koro dwa kethogo chike mag Kenya kae. Erokamano ahinya. Mana ka nyalo mana winjo pacho nikech odiochieng' manyoro ang'e riwruoge makidone Uganda ma pacho kaende madero mabiro kanyakla kod KPAT kanyakla kod mano mar Eko nobiro kanyakla ka bende gisani koro ukwedo e okang' mager mano paro mar chik mageto loko chike mago mag nyiewo e sirikala. Betha, awinj mana pachi kotende kod okang' makama upinge nang'o? Wach nie nyaka wagoye mbaka kendo nyaka wachiw pachwa nikech pend chik ma Kenya ka omiyowa wan oganda, wan jopiny teko mar wuoyo. Oyienwa mondo wawach kaka waparo. Wach nie ni ok bernwa, ok en olong'o nikech yore mag mibadhi biro medre. Sama nolos chik ni nolose nikech mibadhi ne nitie. To nidwaro yore ma mondo oduogodo mibadhi chien. Tieko mibadhi chuth ok yot. To koduok mibadhi chien, mano nyalore, matiende no suchwa ma wagoyo dwe ka dwe, pile ka pile. Usuru mamon mantiere chiche mag aswekra ikawo kuom gi pesa. Pesa no ikelo kendo iketo kamoro achiel mondo sirkal oti godo. Kuom hawi marach no sebedo ni pesa jo Kenya itiyo godo e yo marach. Wantiere kod ranyisi matindo tindo ma koro miyo wawinjo matek ka chik manyocha nitie mane nyalo duoko mibadhi chien idwa ni mondo loki. Kemsa ndalo mane nyachina miluongo ni Covid odonjo thurwa kar kae. Ne di ng'iewnwa gik moko ma wakonyorego. Kar mondo ng'iewnwa gik moko ma wakonyorego, jomoko nodonjo kanyo mos mos. Magi donjo, magi dundore, magi wuok gi pesawa. Milion mang'eny. Kamoro ne walus bilion, okate milion, bilion 7. Mano nosedhi. Jogo setim gi nadi. Chik ne nitiere ndeyo. Aya, kendo kanye sirikal manyien ni donjo, tiketo jog manyien. Gidonja ni koro gilo kata mondwa mag swekra man piny ka. Madonjo ni to jajuko se donjo, dwaro kume pesa. Gin gidonja ni to gichaka. Kendo kendo pesa wa e chunedhi. Mosquito nets. Mano nego beni dhi ng'iewnwa, mano nego beni konyowa pesa wa. Chokoro ni no ter gi dala. Tero gi dala no konyowa gang'o. Ng'ato dhi e dala ne, onindo mos, oling' mos, opuku ne ber,
maro bro konyowa gang'o nikech ber kwa nyiso nyakwarom Gajwang' kamwa biere mar mondo bi nyakwarom Gajwang' kata mana dani mandala kachacha owinji nitiere paro mar chik nitiere jaod bura ma Mbere nyakwarom Gajwang' Mbere North mong'ere kaka Geoffrey Kariuki odwaro ni jok matimo iwacho ni tenda samoro kata mana omi mar nyiewo gik moko mwandu ne piny owacho ma pacho ka ndipo nono ni bro bedi kiyudi kod mibadhi kata mana chidnade makoni kod kocha motenre kod mibadhi ok nego bed ni iteri e doho nego bed ni gitieke oko mar doho dong kamane kaka entiere mana kanyalo winjo pachi Michael mapiyo piyo kotenre kod paro mar chik ma kamano Sharon inyalo paro ka telo mar Kibaki odonje 2003 ka wachako telo mar Kibaki ne wan kod gimiluongo gi dhwagunda hopes mang'eny ni koro to Kenya ochomo kama onego bede gik mane chando jo Kenya mang'eny ne gin weche mag mibadhi nikech sirikal mane mar wagunda cha kane wagunda moro mobiro ka ni Kanu Nyayo obiro gi weche mag mibadhi ma mibadhi no timo newa e sirikal ka mosenindo Kibaki ne ka otelo to mokwongo timo oketo chik miluongo ni Anti Corruption Economics Crime Act of 2003 2003 chik ni ne wacho ni ng'ata matiyo gi sirikal kirango pend chik no section 45 to A and B wacho ni ka itiyo kod sirikal to diponi itimo plan manyo mini mondo itim cha iwok woko mar time ama itime yo moko lure kod kaka chik no dwaro in ng'at makoro nego bedni kaw itweyo imako to iteri doho to doho ng'ado ni bura jama makoro wacho honorable mawuok Mbere ni eno uwuono beda kende to rango to wacho na pana ng'ato kosekwalo pes jopiny in koro ng'at monego bedni ichomogo i doho in wawuok auka chien ka twago mbaka moro e tie kichen koni twangisi in koro dhi dala in isekwale koro in dhi chiem modongi waboneno kaka watimo kanye makuro wacho ni yawa kama ne wa ae higni 20 mosekalo ere gimimiyo dwa duoko wakacha nikech waseneno ber mar chikni chikni osemiyo gik mang'eny watemo duoko kata mana kirango EACC nyocha gi recover mwandu mag piny mosekwal gi jok mang'eny ka giluwore mana kod chik makoro waketo makoro nitie bunge ni dwan mondo goli emo wacho na pana okinyal golo chikno to gimone gitim en man med mondo wabed gi mago mang'eny nikech ka gibede mang'eny to watimo reference mang'eny to jok ma bende ni kod paro mar kwalo pes jopiny ka gibende koro gidhi bedo gi luoro nikech ging'eyo ni yawa to chike moket kae tek makata kopona mule kama to okodhi bedo na mayot inyalo paro mbunge Masirisi makanje mane omaki moketi e odang'ech mano Masirisi Waluke chik no endo ema ne watiyo godo nikech nyalo doko ni kamoro Waluke ok nokawo pesa lakini being company mano tiyogo nikech kaluwore kod chik makamano jal mano donjne gi ketho makamano ni mako matwe e odang'enge mana kaka na kaka Betha na wacho nyaka sani nikech paro mar chik makamano te ni ginore mabende osewuok ang'e ni jod bura bende nitiere kama tek miwuoro nikech odiochieng' makiny ema ne bed ni iyawo od bura maduong' mano mar National Assembly bang' yweyo mabende gisebedo kuom thuolo mano mar dwe achiel wenge duto te nitiere jod bura nikech aneno ka nitiere paro mar chik mopogore opogore ang'e ni nitie mano mar omenda finance bill nitiere makoro sani mabende koro jaod bura mano ma Mbere North Godfrey Kariuki bende nosechwalo un kaka riwruoge makedo ne oganda mago ratiro mag oganda mabende ok gin riwruoge mago mag piny owacho akenya ka sani do wachango kaluwore kod paro mar chik makamano nikech kana odiochieng' manyoro kanu loso nowacho ni ubro neno ni JLAC mano kamiti mano mar od bura ma pacho kendi mochung' ne chike oko kadho kata mana chik makamano akene nang'o motimo mar mondo mi chik makama kik kadhe kod jod bura ma pacho ka Betha mana ka unyalo winjo pachi gima wanyalo wacho samwago mbakane ni chikni kapo nono no dhi chikni en dhi medo gimiluongo ni impunity odhi medo wang' teko kendo biro timo gik maricho koro watemo mondo wabed gi dhok achiel kaka wasewacho wan riwruoge ma ochung' kar kendgi mondo watem wuoyo
watem wacho kod komiti ni mondo komiti ni kik we gini mondo dhi mbele. Useromo gi komiti no koso kenge mane musegoyo? Waseloso kaka wago kod gi mbaka. Wadwa timo negi petitions. Ma petitions go wasendiko. Wadwa ni mondo wayud kaka wuoyo kod gi mondo bed in a sitting with them. Mondo wawach kod gi nikech wan kod jopiny. Wawinjo gik ma jopiny wacho pile ka pile. Iyudo Sharon ni pesa wuok e county ni dhi gerne jopiny health center. Ae contractor dhi to dundo jopiny to keto gimoro malich ma oko chomo kuro ni eni health center. Chik ni kaponi odhi nyime ji dhi thagore. Moloyo kaka ji osethagore. Ji dhi thagore. Ang'eyo health center moro Migori kuma watiye ma pesa nodhi odhi oger gimoro nono en health center makata pila maonge. Ochunga en wall moro mochung' modiedo kama. Dong manene kata mne kinde mabende EACC bende nogolo kata mna kaka county governments osebedo katiyo gi omenda mano mar thieth. Kamano. Koro magi e kiduto wang' teko ni bro dhi medre. Nyo wang' teko dok chien. To chik ni koloki wang' teko ni dhi medore. Mane momiyo nyaka wawuo kendo wabiro wuoyo gi jood bura to kendo wawuoyo kod jo komiti ni eni mondo jo komiti ni eni ong'i wach ni maber. To kendo wawacho ne gini gidoge pend chik maduong' mondo ging'e ni duond rahia ema nitie kod teko e Kenya kar kaeri. Wang' teko madwa bet thurwa kar kae ma wawinjo ni giyie kata gidagi. Oyienwa mondo wawuo kendo oyienwa mondo wawachi to jogo ma wayiero nyoro na wacho giwe wach mar ni eni gitiyowa onego gitinwa. Matiende ni kapok ng'ato wacho ni eni gini nyaka tim to kuongo chikite owinj gima jopiny wacho wawinjre parachiel koro wacho ni mae to gima dhi konyowa. To ok konyowa mana wan kendwa sani. Wan gi nyithiwa ma pod biro dhi nyime kod ngima mar Kenya kar kae. Wan gi nyikwawa mabiro. Wawe ng'ire kendo wan wawegi. Wang'ire to wang'i future mar Kenya. Unless wawacho ni wan kwa tieko ka wan jood bura kwa tieko to Kenya rumo. Wuogoko ing'i mondo ing'i ni Kenya pod nitiere mabiro dhi mbele. Ero kamana Nyabetha to ng'ini mar mondo mi kata mna wang'e ni paro mar chik ma kama mabede koro ichwalo kata mna gi Godfrey no wuok kanye. Nang'o miyo ni kata mna ka nyalo winjo pachi Michael nikech bende oduchi manyoro kata mna ka nuntiere gi romo gi jofwambo ntiere moko kuom jodito mag sirikal ma bende nulieko ni bende siro paro mar chik ma kama indi. Iparo nang'o miyo ni koro Godfrey debede mana piny mabi gi paro mar chik dikapo nono ni oyud ng'ato gi weche maliko gi mibadhi ok nego bed ni donjo ne doho to itieke oko mar doho. Ang'o manyalo kelo kata mna paro makamano mar mondo mi chwal mar mondo mi kata mna jod bura lose? Sharon adwa koni ni Kenya ochomo kamarach. To koka wabeda akicha maber to wadhi dok e kama jomoko ni luongo ni the dark days. Nikech kiwinjo statement mane Deputy President mar Kenya owacho to en statement ma ka pinje moko to koro awase mana chako collect signatures mondo koro resign ogole oko nikech sami wacho ni wadwa dhi kalo chik upingo koda ok upingo matiende niya un kod gima waluongo gi dho wagunda no preempt decision. Kisebedo gi that preempt decision tidwok itimo gimiluongo ni public participation mondo idwar pach jopiny. Kar idwaro pach jopiny nang'o to already in kod preempt outcome. Sami timo pach imanyo pach jopiny dongi tiyo gi pesa. Sami tiyo gi pesa dongi ma jopiny. Koro ka bed piny ber to wan kaka jo civil society pod wadwaro ni mondo wawachi ni wanyalo dhi to the extent mar kata na wacho ni Deputy President kayo to resign nikech okinyal tiyo gi pes jopiny tiduogi wacho ni jopiny go endo ni udag wiye gima wadwaro ni to nyakwa tima matiende kara pesa cha is a misplaced priority duoke ni jopiny mondo jopiny oti kode mano kwa keto kando penjo mi penjo ma very important nto gima jaod bura ni biro go
Jawad burani bende en mana gi pache kose nitie gimoro. Nikech jomoko nyalo wacho ni dibed ni nitiere interest kata mana dwaro mag josiasa kata mana mamoko. Gima nyaka wang'e mokwongo ni chik mar asekani en chik mamiyowa teko kaka jo Kenya mar ng'iyo kata mana gima waluongo gi dhwagunda ni procurement process. Kaka wanyalo goyo order mar gik mwadwaro nyiewo gik moko ng'ata kata gi pinje moko mondo be Kenya ka. To inwang'o ka area no ema nitie gik mwaluongo ni deals mang'eny. Kanye kama deals chakorego. Matiende ni ng'at man kod paro mar kelo gini ka nitie kamoro moseneno toke ma wan pok waneno mbele kucho. Ni kama wachako gi ka to mbele kucha nitie rot moro masegero maseketo manyaka tayud kaka dhi kodo kama dwa chopi. Koro kanye ne mwawacho niya wang'e maber ni jo JLAC gin jok man kod good thinking. What kamano gi dhok songo gin jok man kod good thinking. Kendo the members of JLAC kata king'iyo gi to gin jok man kod reasonable maber. Wakwayo gi nikech this bill osechopi committee margi gi discuss ke at the JLAC kacha. Mago gin one of the stages ma the bill bedo kade mondo aka koro chopi parliament for debate. Wakwayo gin mondo gigweye kiko kade JLAC ka wakwayo gi kabisa nikech ging'eyo kamwa ai kaka country giket issues mag parties kando mondo ging'e the interest of the people. Ka gisegweye ka to wacho ni pok Nyasaye ni kodwa. Kopo ni gikadhe nikech Kenya to en gimoro amora nyalo timore. Wakwayo jo od bura ni kik kadhe. Gibiro tere od bura. Wakwayo jo od bura ni kik okadhe nikech ka gikadhe to gik mosedoko kwa gore ni kaka jo civil society. Duto dhi doko no OIP. Tingeni Michael kanyakla koda Michael negbeni wangi koda mna gigi wacho gele ni coin be nitiere gi two sides. Yes. Don kapo nono ni koro gikadhe kata ok gikadhe ang'ma bro timore kuom ranyisi ramna betho odichi maka wuonu kedo ne paro mar chik makamano wacho nyaka ni ubro bedo koda mna kuloso gi jod bura makamago bro bedo kuloso gi committee mano mochung' ne weche mag chike e pacho kaindi. Ang'ma nyalo timre kapo nono ni chik makama okadhi. Betho kanya lunjo pacho. Sharon anyalo wacho ni niya Kenya karka jogo mantiere kod interest mar jopiny mang'iyo ngima mar pinywa makiny ok no ol pok ne wa ol. Inyalo paro ne wan kod constitution mane marach kabisa indhi mana ni tikawi tirwaki od ang'ech ikandhi ne wagore kendo ne wawacho kendo ne waringo kendo ne watimo mane waloko ok wana ol pok ne waol. Nitie jogo manotelonwa moko kuom gi osenindo to negi pass on wantiere ka pod wawuoyo. Nyithiwa nitie ma bende neno gigieki gini goruok to kod wuoyo e wi gigi ok birumo gima rach gima ok long'o gima ok kony jopiny makata waumia mwatimre nadi gino eno rach. To kata nyithiwa mabiro pod biro wuoye kata gi kalchik no eno sani. Ing'e nyaka wang'e ni koth nochakore mana go wakanya kaka piny nikech kata mana winjo kaka jotelo ariyo bende loso kiwinjo mana kaka jatend piny mano maduong' mano William Ruto bende wacho kanyo koneno ni paro mar chik mano mar omenda bro kadho gi thuon. Ma nyaka neno kata mana kose jod bura mapono no ok bi kadho paro mar chik makamano. Rigathi Gachagua bende wacho ni bende ero sero kata mana oyie kod paro mar chik makama mano mageto loko mano kaka chik marango nyiepo e pacho kaindi itimo. Wanyalo mana bedo kata mana ko penjere ni kara Kenya chomo kanye. Sharon koni kachako ni Kenya chomo kama rach. Ing'injo kwa wacho ni Kenya is a democratic state. Ing'eni mano dhok ma wawacha kaka wawacheno. To king'iyo gima wawachono to kod gima nie e dhog jotelo monego ng'is ni Kenya is a democratic state gin gik mokare mopogore. Democratic state wacho ni Kenya en piny mi bedo itelo kod chike ema omiduong'. To kama chike omiduong'ie ni nitie gima kisungu luongo ni constitutionalism. Constitutionalism en niya the rule of law nyaka jopiny nyaka ng'i. Gimiluongo ni separation of power nyaka ng'i. Gimiluongo ni democracy nyaka ng'i. Gimiluongo ni human rights
issues nyaka ng'i. Koro gigi duto kong'i te koro ya kwa luongo gimiluongo ni demokrasia. To kama jatend piny chung' to wacho no wadwa ng'iyo ane ng'at mogo kura kod kamigoe makwedo matiende ni temo ga wacho no wan gimiluongo ni separation of powers ja en onge. Nimar ka wang'iyo kaka the structure mar government en one kod 3 arms ma one kod judiciary, executive, legislature. Arms gi adek diendi moro ka moro ni kod powers mare mang'iyo nyawadgi. Matiende ni ya executive okonego bed ni koro influence the issues mani legislature. Statement mar president ngiso ni ya obiro lwete ni timuru mana kaka wache. Outcome mora ma koro dhiwo ki legislature en outcome ma is a for thought ni koro wane ma wadware ok en mar jo parliament ok en mar jo piny en mar executive. Kanyo e kama kelo nwa shida nikech wang'eyo ni ya onge teko ma parliament nigo. Teko ni en mana e katiba kaka wawache e katiba. To tich wuon minego bed ni tiyo to onge. Nikech ka de obede to president okayo nego bed ni iwe kila ng'ato timo gima dwaro. Mane mimiyo kata king'iyo gazet makawuono to Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo wacho ni ya onge haja kata mar dhi e court. Woguru sani nikech en ang'o? Oseng'iyo moneno ni kata kwa dhi e court kucho. Kata ka ngodhi nikech kata wan jo civil society watemo paro to kopon gini dang' chup. Ni koro ochom kode e parliament mokadho. Ma president okete lwete. Dongo ochom kode e court. To kwadwa chome kode e court mane? Samoro court en court mosebed mendinge ni ng'ato ka Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo in his caliber ko wacho statement makama ok ng'ama fuo. Koro mane mwa wacho ni ya onego chupa state ma wang'iyo the rule of law ni kanye. Separation of power ni kanye. To wan kaka jo civil society organization mane momiyo wachung' to wacho na pana. Jo Kenya onego bed ni itayo kod chike. To oseketh chik ka woguru woko. Ero kama ne nyatinge ni nyaka bed ni wang'iyo mbele nikech ok en mana chik masani kende ma bende tayowa nikech kata mana kotenre kod mibadhi ma bende osekadho pok waneno ng'at ma bende osetwe jela ni koro mibadhi wedi kata mana gi weche ma bende naluoro kata mana jaod bura ma Sirisia John Waluke. King'iyo kata mana duola mano mar Kemsa waseneno kwan mag omenda ma korgi lach ma bende lala nyocha ka waneno ka jatend piny Kenya okanogolo koke othicho moko kuom gi e tich mathiche tse moko kuom gi e tich okrom nikech omenda cha pod ok di duogo dong gino omenda usuru mago mag jopiny. To kata na kwang'iyo mbele Betha sani pod ni jod bura kokalo chik makamano nyiso ni ok bibedo kata mana ko mak ng'ato gi weche mago mag mibadhi mago maluoro nyiepo mag mwandu mago mag piny owacho onge kama ibiro terge nikech oko mar doho to koro ibiro dhi kanya nikech doho donge ma ng'ado buche makamagi ka igocho ni oko mar doho kara biro bedo bachal nade. Mano matiende niya doho wuon omatije donge mayo doho tich monego ti. Aya wan gi SCC gin bi mayo tich. Gima nonego gitim maginyiso jopiny na adier wachamo msara to msacho wa mwachamo ni mae gima wasetimo pesa ma ng'ato kwalo mae kaka wasetimo waseduogo pesa ni kama jogi iki waseyudo ma watero e court ma court osekawo jogi motero e od ang'ech. Matiende ni mayogi tekogi imayogi tekogi mos. To mane kama Kenya orieyo to gima wan wadwa wacho ni okapar ka Kenya kar kaeri ji noling. Ji pod biro wuoyo ka wan kod hope ni kamar moye mane wagolo nikech ne tek ahinya ne wagolo ka jotelo mane tiyo kodwa manotelo anokaw mo owit kucho magidino negi to pod jo Kenya nochokore kamoro achiel jo Kenya nowuoyo manochopo kama ne wagolo section 2A of the constitution ma wachako wachokre jo Kenya mine kod wuone nochokore manotiyo matek mano wakelo Kenya ma waketo constitution manyien ma constitution manyien ni osebet ka wuotho kodwa ok wana lokre nyithiwa ok no lokre nyithiwa biro wuoyo magi kata gi kale sani biro chopo kama magi eki notimre wachalo kaka jo Israel no owuotho higni 40 to ne gichopo Kanaan. Jo Israel no timo gik mang'eny to ne gichopo kendo sani kidhi Palestine kidhi Israel en a land
mantie gi gimoro amora gisetiyo matek ema wawacho niya nyikwa Ramogi ajwang' kik tunywa tho kata de gikal magi kaka de simu wang'wa kata diwach ni kik yudwa gima ber makata jomoko kuomwa konindo pod nitiere kaka beyo gi kibiro konyo nyikwawa beyo gi kibiro kelonwa pinywa mondo bed maber wabed mana kod that determination waendelea uru kendo wapuonjuru nyithiwa gik maricho gieki wawe uru. Erokamano ahinya. Lakini Betha gi Michael, lakini chik mano marango nyiewo ni kende ema okwedo koso kata mana chik nikech pok awinjo kata mana duond kotenre kod chik motenre koda mano mar finance bill, mano mar chik mar omenda, mano mar higani. Ka bende wang'e ni juma mokalo public participation nolor kanyo chieng' mano ne Wednesday, mano chieng' tich adek mano mar juma mokalo. Lakini un bende nuchiwo kata mana pacho kotenre kod paro mar chik mar omenda koso nang'o? Wan kaka civil society organizations wasewuoye ma kendo wawuoye nokwede koso nusero koro paro mar chik mar omenda wasewuoye wasewacho kuonde mabeyo wasewacho kuonde mariche to wasewinjo duond jopiny kendo wan be wasechiwo pachwa wang'e ni jopiny nitie mokelo petitions gi kwachiko yitwa maber kaka wasechiko thoth gi kwedo paro mar chik mar omenda mieni thoth ji kwedo to mane momiyo iwinjo ka Michael owacho ni to nitie jomoko ma osetieko ni kata de giwachi kata de gitim ang'o obiro dhi bende nochwalo kata mana pacho kotenre kod paro mar chik mar omenda nikech ane nowuok e duonde mopogore opogore wachwalo yote mar eko niwuok e duol mar wachwalo wachwalo magwa. Michael ka winjo pachi mokwongo kapok aduoki mano nitie gima nyaka wawinjore kinde jopiny ng'i maler ni ineno gimowuoye mar pen chik mowuoye makoro jaod bura mambere tere parliament niendi nitie gik mabeyo mosebiri ang'e ni jopiny nyalo penjore to ang'o momiyo wawuoye pen chikno ahinya to ok gine berne ok gine gimoro amora pinyni kineno kaka dhano dongo onge ng'ama inyuolo to wuotho chieng'ono wa mabor jokanyanam wasego atwa mang'eny tatwa mwasegoyo moko biro mos to moko bende biro dichiel to inwang'o ka EACC osetiyo koda chikegi ma nitie mwandu mag jopiny mamako oseduogo mamago nyaka wayie to nitie moko mabe pok wang'eyo kama ochome kaka director ne wacho wach mar KEMSA wach mar net mago gin gik mabiro mos kokadhe to matiende ni kata koro mege KEMSA gi gang'ogi net giendi onge koro ng'ama dhi wuoye nikech koro ma en gir ot to mano mana kuom ranyisi nikech ok en KEMSA kende mabende kelina gi weche mag koro mana chiwo mana example koro nitie maber kendo ber mar chik mineno wapingo ni jatelo ni kik tere e parliament to wan kaka jo civil society organization ne wasebedo piny kendo wawuoyo kaka grup achiel to ang'eyo ni moro ka moro nochiwo pachgi kaluwore kod the bill makoro wadwaro ni mondo gidwaro mondo okale parliament nitie kuonde mabeyo e bill no an awuon asenene nitie areas mabecho to nitie areas maricho kabisa mabecho gin mage mana kinyalo lieko kata dek inyalo nwang'o nitie kuonde ma owacho ni sama tax di bedo collected ingeno gole finance the Public Finance Act of 2012 to Public Finance of 2012 worry about public participation mondo kaw pach jopiny oketi e gimoro amora ma gidhi bedo koro bill no temo strengthen mano kabisa gitemo wacho ni ka wachako goye nyaka wakuong waket piny kata kapok otere parliament ingeni jogi choko gi parliament to giwuok e parliament kogol kidi ko kagiduogo kuom jopiny to mai koro wacho ni gole ur kuom jopiny mondo u collect koro mano to yiego kamorach go makoro inno kelo shida ni ere kaka idwaro ni mondo koro an Michael asetiyo matek asegedo an gi dalana koro an uchako ng'ada siling moro adek ewi siling 10 man godo ni uchomo ugero go ng'ato moro kendo kamoro ot ng'at ma bende ok openjo wach ot nodwa ot
nikech sami dwa gi mi ng'ato gimoro ok ikuong ipenje to gima dwa mini bende idware koso ok idware ok mane miluongo ni public participation makoro kikete ratil nikech ing'e ni ratil nyaka yiengre kumoro achiel dibed ni ng'eny koso racha mang'eny rach ng'eny iye malo ber to nitie to thin kuni ber to nitie to thin to rach to dwa thoth malo gimoro amora nikech aneno ka wach moro ilo besa gima dang' wawachi ni eseche duto te wang'iuru jopiny mane gima ne wagorene wang'iuru jopiny mondo gimoro amora ma watimo wang'ini ni konyo jopiny. Awinjo ka jogo mabende lieko wach ni matek gibe giwacho ni jopiny ema ging'iyo ni giwacho ni nyoro ne gin Narok ni jo Narok nowacho ni giol kod dak e ute mag ang'owa mag lo. Adier giol gi dak e ute mag lo to onego yude yo mitime godo maber ma ok ji ohinyre. Wawacho ni e seche gi eki uchumi rach mar uchumi no ero ok en Kenya ka kende en kamoro amora to e seche gi onego dware kaka igo mbaka gi jo Kenya ni to kama e gimo ne aka watime gi yo mane ok yor achune nikech mato en achune ichuno wakode matende ni wan wachamo msara ntie joma chamo msara ntie joma ok cham msara koro ithuowa gi joma ok cham msara ka nuneno jogi joma ok cham msara gi eki jogi ok dwaru un joma ok cham msara joma chamo msara ok dwar joma ok cham msara divide and rule jo Kenya divide and rule kose tim kamano ero to koro wabro chako gore kendo wawegi mage richo ma waneno kuom chikni eri waneno ni chikni eni thuowa waneno ni chikni eni ichuno wagodo waneno ni chikni poko nyiswa maber kabisa ni eni chik mag udi mantiere madin manoseketi to osekonyowa mochopo kodwa kanye ok onyiswa ni pesa ni kwasetere odhi bedo managed nade pok onyiswa kako odhi bedo managed ikona ni keta bang'e to ibro timo ang'owa ibro yudo ot ji osegoyo ma ji oyudo ni anyalo yudo mana ot chal ni anyalo yudo ot bang' higni 50 ka ichako tich kata ka kor kanyo ndiki to inje higni 30 matene ni bro yudo ot ka inje higni 80 mabende nyisi ni bang' higni 7 kidwaro omenda mane choko bendi duoko ni to bang' higni 7 bende bang'e ni sirikal obi beda telo ayo omenda no ero ka chik obet to chik nyaka lu kata ibed man sirikal mane lakini omenda mibro duokni no en omenda mane aparo ni nitiere bugni mathoth kotenre kod paro mar chik mar omenda makamano kata kamano wenge duto koro nitiere od bura mamalo nikech jod bura man wayiero no gine makoro gintiere gi ting' ponono ni gibro bedo ka gikadho paro mar chik mar omenda kata oyo nikech chakre odiochieng' makiny gibro bedo ka gintiere e od bura mano bang' yweyo kuom thuolo mano mar dwe achiel. Sharon nyoro no siemo wangi ni ma wadwa neno ni en nga to siemo wang' no ero gik mawacho ni wang' teko Kenya kai kikwa bedo godo nikech ne wagore ne pend chik moyienwa make a decision ne wagore ni pend chik moyienwa wuoyo ne wagore ne pend chik moyienwa ni inyalo timo kama iri e yo maber to ka koro in e jatelo tiwacho ni wadwa neno maneni keto luoro kuom ji matene ni kiseneno miyudo ni an ja od bura to ok na goyo chik ibro tima nade matene ni wadwa dok chien e ndalo manene cha ibro donje oda timaka to iwita kucha kosi ibro ng'iewo na ji mabro hinya kosi dwa timo nang'o mano en threat mani paro maduong' koko mana neno ka saa bende ringo mapiyo dakika en 51 tok saa 4 mar okinyi weka wane pach jopiny kotenre koda thor wach ma bende wantiere godo bang'e nikech kaluwore koda saa ma bende iwacho ni mbaka bende kamit saa bende riyore abi awinj wach mogik kotenre kod thor wach makama donge mana kanyalo mana yudo pach jopiny kotenre koda okang' makama ote ma bende osedonjo ote ni kanyo Injinia Lazaro Kanyamboki wacho ni sirikal mantiere sani otingo joma nyingegi osebedo tainted kod corruption cases mathoth mani wacho ni e past regime koro nyaka negi kel mana chike ma water down strength of fighting against graft wacho ni Sharon ng'ama propose chik makama oore kod jomoko
Aya, mano paro mochiw kanyo kod Engineer Lazaro. Salfrey Ongadi wacho ni sirikal maragoko onge mana wach. Mano pachi, koro tuwa ni sirikal en maragoko. Ote machielo, haka ote mogik, mano mar Adios Joseph. Wacho ni sirikal mantiere sana, mokuongo itayo kod corruption. Jamanie iye ng'enygi gin jomibadhi. Aya, mano paro mar Adios. Aparo ni akaw paro makamano mogik, mar mondo mi awinj kata mna wachu mogik otende kod paro mano mar chik marango nyiewo. Achako di Michael Duor, pachi mogik otende kod thor wach makamano. Mokuongo adwa wacho ni jopiny ni gigi gin gik ma kok wang'iyo maber to pod dhi medo hinyowa. To sana wan kaka oganda mar onagi iwinjo ka thoth ni iwacho ni wasebedo opposition mang'eny. To bedo opposition no ok onyiso ni ok wanyal dongore. Sani wan kod county governments. To gima ywago kabisa inwang'o ka health sector, the national government ni kod interest health sector. Mano to Sharon onego manyre kendo another day mondo wawuoye wach health sector no nikech gin kod a lot of interest. Mane mo minwang'o ka kata mana awinjo kuwuoyo ka wach mar NHIF. Counties ok nyalo operate health departments. Mano is for another day. But wadwaro ni mondo chikni opodhi to mondo wabed mana kod chike ma pod temo miyo wateko mar ng'ata man kod mibadhi e sirikal kata para nigo to pokongi watere doho mondo doho ng'en ng'atni en jamibadhi ama ng'ano ok jamibadhi. Nikech ng'ene mang'eny nyalo bed ni samoro jod bura moko paro mar loko chik to en mana ni pok gichwalo pachgi. To magi kama gichome. Ing'e ni nitie ng'at moro minyalo orni tema ne gima dwa timore. Inyalo paro ka ker mon go sani okawa kawatelo to bang' dweche 4-5 to conversation ochakore ni the presidential term limit. Nentie bunge moro ne malo koni. Okela gino mathin no gidwa winjo ni to jogi dwa wachang'o e wach mar presidential term limit ni. Kata mana makoro wawuoye sani ni. Ang'e nitie kama wiye nitie. Ok ena Geoffrey kende. Nitie kama wiye nitie to wiye ni bende nitie kaka onyalo doko no odwa test the waters gi wagunda. Ka watimo mai to ere kaka jopiny dwa dhi react. Jopiny go samoro ok gibi react kaka gin. Wan kai mondo wa react on behalf of jopiny. Nikech wan wawacho duond jopiny. Wamit jopiny pile ka pile to wang'iso gini ok ogi maber, gini orach to orach nikech magi ma. Ok wanyal wacho no orach to ok wang'e gima omiyo orach. Erokamano nyama Michael Duor goni erokamano nya kuom biro e twak. Mana konjo pachi mogik Betha. Ana wacho ne jothurwa gi jo Kenya niya. Wawuoyo kod jo jailak, wawuoyo kod wajumbe. To gigi kokadho, to ok gin gik mabeyo. To jothurwa duto te jo Kenya. Wang'e uru ni gima rach. Waendelea kendo watim kendo wawuoye. Historia wachonwa niya, history. Anasomo history. Wachonwa niya, e pinje maoko, kaka France, gik moko notimore mane maricho. Ji no wuoyo. Kendo gin kod king. King no bet kanie mwandu. Jaode ne nigi wuoch mang'eny kabisa. Jaode niluongo ni Marie Antoinette. Ne nigi wuoch mang'eny kabisa. To jopiny to ne onge gi gima ne jopiny chamo. Jopiny wigi ne okukuot mondo giwuog oko. Ne giwuoyo kendo gigi eki ne giloso kendo sani France is one of the developed countries. Magik moko pod gin kod maricho nikech maricho krum lakini ngima giber. Mondo gima Kenya mondo bed maber mbele. Kata jo od bura kalma, kata jo jailak kalma, kata ne siemo ng'o machal nadi ma wachnwa nang'o. Kik chunywa tho. Wawuoguru oko. Wuoguru oko sechegi ki jo Kenya mondo wuo. Wuoya kaka chiko yienwa mondo wawuo. Kik wawuoye yo marach. Kik watim gigo manyalo ketho gigewa. To watim gigo moriere tir manyalo konyowa mondo waket Kenya mondo Kenya obed maber. Mondo kik jogo mang'ire kendgi jowuoro mang'ire kendgi kik wawene gi nafas. Waket Kenya kendo bring up nyithiwa
mondo nyithiwa ng'e ni okan kenda onyuolwa ji mang'eny mondo Kenya obed kama ber. Mane wachna mogik. Erokamano ahinya Betha. Asoma ne ote achiel mabende aneno ka ote mabende abiro bedo ka somo nyakoro Mgajwang'e en ote mabende oro kod janeno marwa moro ka. Iwacho ni Sharon Musna Welu. Iwacho ni MP kata mana jaod bura mano Mambere North en mouthpiece mana konyalo somo konya somo ote kama kamano. En mouthpiece mar ng'ato. Jopiny nyaka wuog oko mondo okweda Kenya Kwanza government. Thoth ministers mano yier moko ne nigi allegations mago mag mibadhi. Ng'ato wacho ni en siling bilion 4 net. Kata ng'ama penje ni mondu malich kama no ogolo kura. Mano gima na pach jopiny mabende pod usebedo kusundo. En mana ni saa oseng'ado wa dakika 2 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Betha koka chagoni erokamano. Betha en director nyakoro Mgajwang'e mano mar duol mok mar piny owacho mong'ere kaka ECO. Kata kiero Eastern Africa Collaboration for Economic, Social and Cultural Rights. Erokamano ahinya kuom biro e twak. Onyaka twenga. Manyaka twenga. Huyo maka twenga. Haya. Kopogre gi Betha bende ntiere ka gi Michael Oduor. Michael Oduor bende da en mana jasiaya donge? Wodogenya. Wodogenya. Dogenya ni isiaya. Jera in kanyo. En coordinator mano mar Kaipat. Kata kiero Kawangware Youth Paralegal Trust. Wagunero kawanya kumbire twak. Ng'eni wach kotendo kod paro mano mar loko pend chike. Gin twak mabendo biro bedo kara mna kwa lungu kinde ka kinde mar mondo mi ugolo dok e it jopiny donge? Kamano. Erokamano ahinya. Kok manya koro Mgajwang'e erumanya ko mkete e TV mar Ramogi chakro sa 12 mar okinyi chenro mabende nita kod an koda nyawadwa Cleophas Oluoch kanyakla ko jogo picha jomak duol directors kod mamoko. Kiny medo chieng' warad kendo ka Ruoth Nyasaye oteloni tan bende otelona. Dongi bed gi chieng' makare. Nyinga Sharon Ng'ao.